Mar Sambaza Furaha na Safaricom kawuono ochopo e gwenge mag Nyanza kendo kaachiel gi imbo mar piny Kenya ka igeno ni odhi chopo e boma ma Bungoma. Safarno ochakore gi kar dak ma Kondele man Kisumu kapok ochwe nyaka e gwenge mag Mbale, Chavakali, Hainga kendo odhi nyaka Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuyo nyaka boma ma Bungoma. Jodak e gwengego owuok oko kendo riwore gi Safaricom e dhialo higni 24 nyaka ne kambino chakre. Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo nyasino e kindeni mar Krismas mar dhialo kastembegi kod joheragi kuom chung' kodgi kuom thuolo malach. Tuhame ndio hawa bado wanawake wawili wako wapi? Una winjo maber kawuono abedo gi smartphone amor kabisa ne en gima ok ang'eyo nakalo Kondele tayudo ka gimiya ne gilando Safaricom tadhi tang'isogi simba ni to giwacho ni mara ni gidwa lokona maduong' koro amor kodgi kabisa gin joma ng'iyo nyaka ji maber ma ok gidewo wang' ng'ato ayie kodgi. We are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats. We've come with airtime. We've come with chicken.